Omulo duok gimo wacho no ni ai to bangi wacho ni mogi kan noka sama wangwa kaendi nyakora moga jwang. Ing'e ni seche moko tek duoko propaganda. Geche deber kokango wacho ni ticho tamwa ni man wachiko magi. Okwano. No wacho nengo mar I say explain this strategy change. Mo wacho ni wa focus on production. Gik mo wacho subsidy mane gikelo cha wawere go mane mi ji nyaka winj matek but mbele ka ji di winjo maber koro giweno thuolo kigigo kaw siasa mar mogo gi fuel gi nikech wang'en nitie joma benefit gikel ni gin gidwa protect jo cartels koro giwe ji thuolo koro siasa moko mag propaganda ni ni kia gidwa dhi kure mano chiko yiegi mano miyo wan miyo gitiagas onge police mo ginene wan chodoro strong opposition matimore no bernwa kabisa nti gik mane giwacho ma important ncha wuoye radio Ramogi TV ka to ncha nyiso gi maber wacha IBC no ka giwuoye wacha IBC no mano nyiso ni gisechako ng'iyo aerial ni gini wach mar mogik ni sisi wan onge uwezo bok wadwa kata kwinyo gi bok wan onge gima watimo kodgi gima wadwaro ni ya giket government tested kendo gitimo tich maber kabisa wan gima botimo wabungo gi lwedo gik ma giwacho maber to wayiego gik ma sirkal otimo marach giping kaka gidwa pingo lakini gigiwuon jopiny gitero jopiny e merry go round nitie rot moro midhi kawgo ni dhi golo Ruto pale koro joluo te o focus development gik ma jochiki gi ka sirkal ni manyaka be wachame nyaka 10 years kata 5 years magido kage ni power kaka nitie rot magidwa kale be sawa lakini 5 years mantie ni gik mane Ruto promise e Luoland nyaka team kain housing to wabo bed gi housing kain dara nyaka lose kain gimora mora